Kada ka pinje lara mondo mi gibed koda nyalo mar tayo tuke mag adhula mag World Cup mabende laro gi piny ngima. Eno ka Qatar kata weche mibadhi moko ne wacho ni noliekore mane Marco Sepp Blatter gini. Ni ne nitie ka mibadhi moko nobedo mondo mi ne Qatar yud thuolo mar tayo adhula nikech adhula chalo din moro ma en jogi moro ma kodonyore moto en omako remo omako ji mathoth. To ka nitiere siasa, ka nitiere uchumi, nitie weche mathoth ahinya ei adhula. Koro mino kane sirikal kane biro mondo gitem ng'iyo kaka inyalo tim lokruok e sekta mar adhula e pacho ka, to apani ne gidhi gikadho dwaro mar FIFA. Ahinya to kotenore kod weche mag nonro mabende ne chuno ni koro duol matayo adhula ma pacho ka FKF koro niketo apisas mag tenge. To gini magin joma opuodhi kod FIFA. FIFA ne wacho ni kusedonjoru kod aput kata duol machung' ne chenro mag adhula to koro wan bende nyaka wabed tenge kodu. So mano nyiso ni ok unyal bedo e kanyakla mar tukewa madhi nyime kamoro amora. Mano nyiso ni koro Kenya odol mana jwala mare iye ka kende mok ginyal dhi go gik moro ma bende samoro piny duto neno. Mang'isi ni jatugo ma Kenya ok nyal yudo thuolo mondo mi otuge klepe ma oko e yo mayot nikech koro badho keti. Kenya ok nyal yudo thuolo mondo otug tuke moko machalo mag Africa Cup of Nations mipiem gi pinje mamoko. Koro nobedo mapek ne Kenya. Samoro wan kaka jopiny ne wang'iye ni kata obedo ni okumwa, we kumwa mondo waluok kodwa obed maber. Mondo ka koro kata koro FIFA biro yawe bang'e to yawe ka gimoro amora ni kare. To kapar ni ne wago okang' kata odoko nikech wachako duogo mana kacha. Kata obedo ni FIFA yawonwa tapani waduoga e chuodho mane watemo mondo watem luokore cha. Waluokore watemo wuok to wachako duogo walwar mana e chuodho cha. Nikech oduok mana apis mar FKF cha. Apis mar FKF ni koseduogo to owinyo gimoro amora manyicha ne komiti ma kojolo mane oting'o koda Kalinda Guto Gini Gilange ne timo. League odok kagima noko tim. Timbe manose chwale ngas manyime koro kethi koro wachak wadok mana kuma ne wae kapok gi marafuku chi. Omenda moko to ne otiyo mane tayo godo chenro mag adhula. Anyalo paro ni oro ne klepe omenda gi komiti no makojolo mondo mi gitagodo